Gima ananeno ka ketho mipango mabeyo moseketgi en gima wanyalo luongo ni political interference. Nikech ng'ato ni office to pod oparo ni to ng'ano manyalo konya mar mondo achak abed governor, achak abed MCA, achak abed president kata dong' e opposition. Emomiyo ineno kaka ma 2022 ne wan gi Cherera 4 to wan gi Marjan Hussein gi Lange bende kocha gi Chebukati. Koro ipenjri ni to commission mar ji abiriyo moseyier kendo chike nitie moripo bed ni tayo kaka gitiyo. Ang'ono momiyo chopo kama koro pachgi ng'adre ma kendo koko bedie ma jok moko nitie mago nyaka press conference giwacho gik mopogore opogore. Ang'ono momiyo mae timore en nikech japiny bende wiye wil ni commission miluongo ni IEBC nitie nikech teko mari. To entiere nikech teko mari nikech katiba en article 11 osemiyi teko mar sovereign power cha. Koro japiny neno IEBC as a mechanism mana mar election. Ni wan wanyalo engage gi IEBC mana sama waikre ne election to ka kura oserumo to wachwa gi IEBC odong' kanyo. Omiyo rarely do we see jo Kenya kata ka the anniversary towers kanyo mondo gipenje ni to ang'o matimre ka despite sani bende kaka wakili wacho adier ni nitiere cases mang'eny moseketi to en nikech a few Kenyans of goodwill osewacho ni katiba nyaka wa implement. But king'iyo political goodwill mar mondo hakikisha ni katiba marwa ni obedo implemented fully, political goodwill no onge. Omiyo anto okaneka for example wanyalo bedo gi IEBC before March 2025 mabende is going to be a dent to us. King'iyo ripode moko gi chenro moseket pinywa mar Kenya kae kaluwore again gi challenges ma IEBC osebedo kaka 2007 ne wan gi post election violence ma commission moro no ket milongo ni Krigla commission. Professor Krigla no wacho ni jo Kenya okunyal make changes mag electoral processes 2 years before an election. 2025 ma wacho ni is pegged on a number of things. Mokwongo Raila Odinga migosi dhi bedo AU chairman or not. Kich mano dhi inform kaka wadhi bedo gi kura next time. Ma yiero no, the result wadhi mana ng'eyo post March, kich election in February or post February. Mar ariyo wasebedo gi weche mag twak moko mabende wacho ni nitiere jogo machwalo dwaro yiero dwaro ni mar mondo wa extend term mar jok moko miyiero. Of course some politicians including political party ma Kenya Kwanza osenyisowa ni mano ken bill marwa, we are not part of it kendo wakia gima senator no wacho, but deep down the hearts of jogo miyiero they would desire ni omigi higni abiriyo kata omed gi higni. Omiyo mago gin gik ma kawang'iyo matut kaluwore gi weche mantiere bende e doho to nyalo provide several dents a progressive processes ma jo Kenya would feel ni mondo tim mondo waket IEBC in place. Rukamana nya mondo mi chuga IEBC manyien wakili mana ka okwanya kama Kevin Osido bende ochope kata kama olero wantiere ka kod commissioners gi ka gintie kwan maromo abiriyo kama gintiere ka jogi monego bed gi institutional memory e kind commissioners mantie gi en secretariat magi kama ntiere koda CEO margi ma Hussein Marjan Hussein Pontiere karkanyo nyaka sani to kirango kaka ne commissioners machon